Yes, yes. Los. Nikech ing'ene kane umayo waloch makoro utiyo gi thuon ni mane jal mane baba luongo ne Chebuchetha cha nomayowa ting'ene ne uwacho ni within 100 days udhi keto gik moko in place. To within 100 days usetiyo 2 years. 2 years ni oke gik museketo in place malong'o. Adona wachi George Bati ne kage wacho ni gisendiko jopuonj. It is just yesterday manyine no ka lecturers gomo ni onge pesa. Sirkand Kenya onge pesa madiang' medgi pesa. To giwacho ni gindiko jopuonj. In addition to that, George Bati, ineno ka sirkal mawacho ni ndiko jopuonj ni budget manyocha ne jopiny ogomone mane joma tindo ka ogomonegi koka ne minister mar finance men John Mbadi no wacho no restructure olose maber mondo bi ong'i kipenge moko migolo oko gi kuon midwoko mondo duoke bunge mondo dhi mbele. Kiche piny Kenya sani pod bedo rand gi budget ma 2022-2023. Koro komulo junior wacho ni sirkand ni is very stable, tawuoro ahinya ni kata en ong'eyo ni sani counties ok nyal yudo pesa ma pesa mimiyo counties cha gitimgo recurrent expenditure to kod development. Recurrent expenditure gin gichulo go jotich, ginyiewo godo equipments manyalo tiye counties gi. Tiyudo ni sani jo nitiere lwenje kind senate gi jo counties gi council of governors ka jo senate kadho ni mondo med counties pesa to national assembly dage ni kik med jo counties pesa ni sirkand go mulo ni onge gi pesa. Koro mane mado na nyiso mulo ni counties wa mowacho go te 47 e Kenya mzima pod ok nyal dhi maber ahinya in terms of development ningeche gitamore pesa kwame national assembly. In addition to that, gin giwegi ginomulo junior gini wayudo ni system mar choko osuru e Kenya kama sirkand gi choko go osuru bende ok ber nikech pesa mitimo go development ka oweyo miolo koa oko kuom development partners onego bed ni jo Kenya choko osuru kendgi giwegi magi nyalo garamia go expenditure margi. To mane motamo sirkand go mulo junior muwuoye mang'eny no. Kapok wadhi wuoye mang'eny, siasa liet dwa bedo siasa makaluo. Liet dwa bedo siasa makaluo. King'iyo kata kawuone wach mar yiero michano mar dundo bura mar ODM. Jomoko nyiso luoro ni nitiere kaka lawruok gi maundu moko neno. Nitiere pogruok ma samoro ji luongore gi dhoudi ma giwuoke ei oganda maluongore ni oganda achiel. Ma nyiso ni oganda ochimo kanye siasa mar oganda madwani mondo odhi komakore kamoro achiel mondo chieng' moro bende gine taya matelo ne piny. Ang'o matimore ei oganda onagi ma samoro sani kuro wuoyo gi dhoudi ma kuonde ma ji nowuoke kata ng'ato kama nonyuole gi kama odake sani. Ang'o matimore e siasa machal kama? Ma nyiso ni oganda tegno e demokrasia koso oganda mbemore piny e weche mag demokrasia gi winjruok kata cohesion. Munga apani tibude siasa ka. Kanyo to aneno ni onge gima rach mosetimore. Kanyo cha wan Homa Bay kuma cha warwake Mikael Gladys Wanga. Baba nyocha biro mowuoyo gi jopiny kata kobedo ni sani koro dhi AUC to ne wan gi party leader manyien Professor Peter Anyang' Nyong'o gi jakom Gladys Wanga mane rwako. Ne gi assure wan yiero mar grassroots election mar party biro dhi maber kendo koko onge. Nikech ang'eyo kaka ng'at mosebudhe party ka National Elections Board biro chano yiero mong'ith maber. To kaka ing'e ni gima maber emilaro emithoni omulo kata George Bati. Aparo ni joma laro kombego to nyaka gina gi ywaruok moko matin ka giikore ni yiero. Onge koko malich ahinya mosebedo notice te ODM kama diang' wawachi kaka neno jobondo. Apani jobondo ikore aika nikech ing'e ni kama ja ariyo kata adek dwa lare position nyaka beni wafuasi mar omulo kata mar George Bati dwaro mana George Bati kar mar Muga Kamata dwaro mar Muga Kamata. Koro aparo ni mago to mana ywaruok matin mabiro bedo sorted out machiegni ni. To be ise winjo ni siasa moko nitiere ma ji wacho ni ng'ama kama wuok kama gik machal kamagi kopo ni magi odhi mbele ei oganda nyiso nang'o e weche mag siasa Muga? Ing'eyo ni kaweyo yiero mar ODM mapod idhi tim mana at polling station level. Yes. Tadona wachi ni wan kaka jo ODM is a mature party and it is Orange Democratic Party mochung' ne democracy. Koro wan wawegi pok aneno ka kweda mag dhoudi go nitie. Nikech inyalo paro chien kacha wan kaka joluo
ka ineno kata mana constituency miluongo ni Suna East, kwan gi ng'ama ok jaluo ma MP ma Junet, kendo osetiyo for a long time kanyo ka joluo magone kura. Koro mano onge siasa mar akweda mar dhoudi. Kidhi Kisumu Town East tiyudo Sakil Sabir ma bende iluongo ne Onyango Wuon Mogo. Jogo osebedo ka yiere to oganda ne mar jo Asia tin kanyo mok dak rom kata 100 madiyiere modhi e bunge. Koro wan kaka jo ODM to waparo ni waonge ga akweda mar dhoudi. Geche ODM en party ma king'iyo to omako Coast, neno Sarif Nasir ne governor kucho, omako nyaka Isbania piny Kuria, omako nyaka Kikuyu ka, omako nyaka Turkana, omako everywhere, kata Kajiado ka governor ineno ka en ja ODM, kendo kata mana Narok Senator Ledama Lekina en ja ODM. Koro miyo wan kaka party mar ODM to kwane ka kweda nitie ahinya, to ka dipo ni nitie to nyalo mana bedo mar Kenya Kwanza kod Mulo Junior koni. George, but ingene